Kaluwore gi lweny ma kit chwech e kaunti ma Kisii, jotelo mawuok e gwengego osechako puonjo oganda e wi ratiro mag yudo mwandu kata pogo mwandu kowuok kuom jogo mosenindo. Riwruok mar Solidarity Foundation kod riwruok mar wakeini mar Nyamira Women kod okil kaachiel kod ruodhi ne obago tiegruok ma juma achiel e gwenge mag Nyamira North kama ne otiegi e ratiro maggi kotenore kod pend chike ma pachoka e wi yudo lowo kowuok kuom anyuola kaka yo mar kedo gi lweny kod pogruok manenore e kind anyuola ahinya tok kaachiel kuomgi onindo ahinya te ywaruok gi Mond liete. Jodak eko manoyuoro ne opuoyo chenrono manoyaw e gwenge ma alworano ero ma bende noloso kod mine e wi chike kod ratiro maggi. Partnering with the International Solidarity Foundation under the Muungano Gender Forum Project, and we moved all over the place from Monday. This is the end of the forums that we are having today, and we are grateful that the message is getting out there that inheritance is not an issue of the boy child only. The girls can also inherit. Especially in my location, there have been so much of use to me. We have gone to almost every corner of my location, giving people this very important information as pertains succession and inheritance. We find a lot of cases reported to us that someone is violating my land rights, and we are here to support our women, telling them that they also have they have a right to own land and to access it. So many cases of gender-based violence are caused by lands, property, and inheritance, and even succession. So we thought it wise to come out and sensitize the community on the issues of land, property rights, succession, and inheritance, so that we can curb these GBV issues which are going on in Nyamira and Kisii counties.